Report nyakwana mgajwang wayudo report mopogore opogore ka okinyi makawuono ka bende wabro medo menyonu weche ka Chris Owino ni machiegni kod maga manyadhi ma Serena obro ngiso kaka weche koro chalo nyakwana mgajwang. Wilberforce wacho ni awinjo kaka wanene ka wan anniversary towers. The IG is an engineer by profession. Maybe the ban is from an engineer's point of view, drawn from Newton's law of motion, but not from the laws and the constitution of Kenya. Mane momiyo police osemondo eng'anyo. Wabro wuoyo achiel kachiel kod Chris Owino. Chris, kiwinjowa ng'iswa ni to weche chalo nade kama intie? Ang'eni isebedo kigo kambi kanyo kochakre saa 11:30 dawa 12 mar okinyi. Miwa picha hie. Erokamano VOJ ageno ni un makare studio awinjo kaka wanene ka kanyo kakae ane apaya ma processional way Nyakwar Mugajwang kuom weche ma bende okiwinje yo maler kamano kawuono ing'eni odiochieng' ono ma weche ng'eny. Omiya paro higa mar 2018 tarik 30 Januari. Jomong'e sigand piny ung'eyo kaka weche go nobedo. Chris, ka iwinjowa koro to ikona ka ni weche koro beyo, inyalo ng'isowa imiwa ni to weche koro chalo nade kama intie? Erokamano VOJ atimo mos kuom ng'ikruok e weche mag tudruok mana ka isewacho odiochieng' ma kawuono nere ni weche gidho Ugenya wacho ni weche udhi chembeche. Kata kamano wan kod geno ni weche biro bedo e yo makare kakae ane apaya ma processional way mena achiel kuom apeyni machomo achiel kachiel nyaka kar jot maduong' mar jatend piny State House. Mana kaka chieng' wuok tich juma mokalo weche mag arita kwe already mokalo e apaya ni kanyaka sani geche madhi tiyo kod apaya madhi Nyerere kachiel kod processional way geche dhi e yo mayom onge weche mag lweny moro amora piny okwe jopiny dhi e tijgi mapile ka pile e yo ma okwe ma onge kod ng'ikruok moro amora. Mana gimwanyalo neno kawuono kopogore kod chieng' wuok tich juma mokalo mane maandamano kata ng'anyo mag Azimio ne ochakore ayanga en ni arita kwe kar jot maduong' mar jatend piny State House kawuono to ochwale e okang' mamalo ahinya kipimo kod chieng' wuok tich e juma mokalo. Kwan mag apisas mag obila ma oluoro State House kachakore e rangach mar gate A nyaka gate D kwan obila oidho malo ahinya kendo kipimo kod chieng' wuok tich juma mokalo ne wan ka jofwamb weche ne wayudo thuolo mar goyo kodgi mbaka kendo nyaka wangerore kodgi. Kata kamano odiochieng' ma kawuono obila man State House ger mokalo makata go picha kanyo ok gidwa ngera ma ne wanyalo timo kodgi chieng' wuok tich bende kawuono onge. Mano nyisi ni kawuono to weche odwa ridore ahinya. Kopogore kod mano ka inyalo neno ka picha mara nyalo nyisi wan machiegni kod magawa ma Serena mae magawa ma e kinde mokalo ogai mar Azimio Raila Odinga kod jorito mamoko mag Azimio ne ochokore motelo ne giwuok ka gidhi e gwenge mag Isili. Mopogore kod odiochieng' ma chieng' wuok tich juma mokalo odiochieng' ma kawuono apisas mag obila okwor e alwora mar magawa ma Serena. Seche mokalo obila ne odonjo kakanye magawa ma Serena pok giwuok to manyalo neno magi obila man e rangach mar Serena ka seche moko gigeno ni jo Azimio nyalo biro chokore Serena kapok giwuok kakae mana kane gitimo e chieng' wuok tich mokalo. Obila moko ni e rangach kaka nyalo neno kamago moko bende ne odonjo pok owuok nyaka sani kendo arita kwe e alwora ma Serena okas mokalo. Mopogore kod mano bende en ni e juma mokalo arita kwe kakae ne itelo ne kod obila mag majoni kata GSU. Kawuono to onywandegi wan kod obila mag Kanga kachiel kod obila mag majoni GSU. Mabiro ndalo mabiro seche machuok kende bang' jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki owacho ni gitemo timo lokruok kata gichano timo lokruok ne chik matayo weche mag ng'anyo kata Public Order Act mar neno ni weche mag ng'anyo oket e lae madwarore. Kaluwore kod Kithure Kindiki en ni koponi chik makamano obiyo puodhe en ni gidwaro ni jogo machano ng'anyo nyaka mi obila chenro mag seche mag gidhi timo ng'anyo
kuonde ma gidhi timo ng'anyo, to bende nyaka giler ne obila to kwan mag ji ma dhi chopo e ng'anyo gin joma romo nadi, ma bende en gima dhi kelo twak e kind josiasa, nikech ok ong'ere ni seche ma iluongo ng'anyo kwan ji ma dhi chopo e ng'anyo en gima tek ng'eyo. Kata kamano, kaluwore kod chik kata paro mar chik ma Kithure Kindiki temo kelo en ni poni idwa bago ng'anyo, nyaka inyis obila to ng'anyo no idhi time kanye, idhi time e seche mage, to kwan ji ma dhi chopo e ng'anyo no gin ji machal nadi, mar konyo obila e tayo chenro kaachiel kod miyo jogo matimo ng'anyo kwe. Mopogore kod mano, Kithure Kindiki bende wacho ni poni chik no bende opuodh en ni jogo ma oluongo ng'anyo nyaka kaw pach jogo makwedo ng'anyo makamano, kata kaw paro margi to bende giyie mar mondo ng'anyo makamano otimi kose, to bende poni gik moko okethre e ng'anyo makamago, jogo ma oluongo ng'anyo biro chuno gi mondo gichul gigo duto ma oketh kod ng'anyo mane giluongo. Magi gin moko kuom weche ma biro na seche machuok motelo ne ng'anyo ma kawuono, kendo pod warito mar neno ka riwruok mar Azimio biro wuok mar bago ng'anyo kodiochieng' manyoro. Ogai mar Azimio Raila Odinga nyoro nyonore kar tiende ni kata odoko ni ogai mar obila Jafet Kome nyoro wacho ni gipuodho ng'anyo ma kawuono e pacho kae, negi onyonore ni Azimio pod biro dhi nyime kotimo ng'anyo, kendo warito mar neno ni to en okang' mane ma obila dhi timo e seche ma kawuono. Kata kamano, ka waloso kod moko kuom jopiny mane kalo kakae, gima ne ginyisowa en ni moko kuom gi ne nyisowa ni gidhi e tich, bang' ndiko nying e tich ni gisechopo kendo girepot e tich, to bang'e to gibiro duogo timo ng'anyo, kendo ne ginyisowa ni giikore mar timo ng'anyo. Koro waketo wang'wa mar neno ni to bende gibiro timo ng'anyo kose. VOJ nya Chris kuom miyowa report malach ndi ma penjo managombo na penja neno kanyo kiselero thothgi. Kata kamano, erokamano ahinya, wabiro keto geno maro kuomi mar mondo miwa ler makende kautende kod ng'anyo ma kawuono podi. Picha mabende neno bath Chris kanyo ne en dala jatend Azimio la Umoja Raila Odinga man Karen Nairobi. Pod bende wabedo akicha kanyo mar biro mi weche kaka chalo achiel kachiel, ma bende ka inene tipo mari mar Ramogi TV mano picha achiel kachiel kuke kadak ma Karen dala migosi Raila Odinga jatend Azimio la Umoja nyakwara Mugajwang. Magawa manyadhi ma Serena kaka Chris osewacho kawuono kiko bila mag majoni mag kanga kanyakla kod mago ma bende lidho ng'eyo ni to weche koro chalo nade. Nyalo bende jakom nyoni nde ode tek ng'eyo en penjo mang'eny ji penjo, ng'ato osepenja kane un kaka jofwambo ma bende ung'e ng'we gik moko ni nyalo bedo ni jakom ne nyalo ninde dala ne kawuono man Karen. Ang'o mamone okoja kuo onge chik moro amora mosegol ni manye, oketho gir ng'ato, okolal gi chiemb nyawadgi, onge wendo nyawadgi ma bende asewinjo no lalgo, so okoja makosa moro amora. Kenda an gi geno ni no ninde ode makare to no chiew ode makare. Bedo ni en kanyo sani kato se wuok e moapani Eric Owenga kapo kodhi maborang no wachno kech Owenge mani Karen mondo pimno ani to en kanye. Tapani nikech jakom Raila Odinga bende ja siasa maten. Ong'eyo kochakore mana higni machon ni kisepango maandamano kata ng'anyo ainani to nitiere kaka bende nyaka ikri. So kaparo beta no memore kamora mora ma entie. Apani kuma entiere o neno kenda ng'eni samoro neno mna kaka wanene ka mondo pimne ni kaka penye dhi nade mondo bendo go kwande maber. But gima ng'e man ber ni Raila Odinga okuja makosa mora mora, okuja maundi mora mora, onge gima tame. No konyal ninde ode, to konyal chiewe ode, to konyal wuotho kamora mora e boma ma Nairobi kita piny mar Kenya kasani kako dwaro. Teko mar katiba, loch ne katiba mane wapodho gana 2010. Emo mago teka moro nyalo timore Fred. En loch ne katiba makmana ne ka winjo weche mabende no achako neno jumani to bende jafombo maro Kristo temo lieko gi paro ma jatend migawo mar arita kwe temo lieko ni gibiro chwalo twake od bura mondo otema regulate weche mag ng'anyo. Yes. En achiel kum gigo ma chano mondo mi oduokwa piny kuma ne waie katiba cha. Ing'eyo ni josiasa sama kelo paro makama to gineno machiegni. Victor, gik makoro timore sani gi yande ne timore ne William Ruto higa mokalo
kane entiere sama ne gin e ywaruok. Inyalo paro weche magolo security gi, weche magolo jorita gi, ma gik manotimore ne, ma inyalo paro ni kata mana kar jot mare makaren ndalo moko higa mokalo ne kwan jo arita mage noduok chien. To bende kata mana ng'anyo ma 2016 ne waneno ka jo arita mag Jakom bende noduok kwan gi piny. Nwaneno ka wabunge mag NASA seche ka moko ne okaw. Koro gin gik manuoyore. Kore momiyo kata mana gains mwasebedo godo e katiba ni, jogo mantiere e telo kinde duto paro ni gibiro telo kuom kinde malach. Emomiyo Governor Masia James Orengo ndalo moko kane wuoye Senate, en wach ma en ji paro kinde duto, no wacho ni chike maineno kadho sani gi biro hinyo, kowacho ni government kata sirkal masani ni biro hinyo moloyo kako biro hinya. To nwaneno ka magi otimore. Taparo ni kata mana paro mar kelo chike ma jatend migawo mar arita kwe temo liekogo, ndalo moko noseliekgi. Makmani ka gigi kiedo tido ka do ma wan go pacho ka ichaketo gitenge. Kata weche mag security magi gin paro mosebetie. Tido ka en mak ni koro pogruok joma kelo gi sani gin jok manie telo. But kaka gigi medo dhi, kata kaka ndalo medo dhi, gi kaka josiasa medo dhi, paro bedo mopogore. Mana kaka jok mane sirikal kamoro paro ni gibiro bede sirikal chuth. Jok mane opposition bende kamoro paro ni chike magi kelo gin mana chike makonyo jo opposition. To chik onego bed ni kikelo, to chik iwacho gani kiloso chik tilose ka gima jawasiki ema biro implement chik no. Kiloso chik machalo mana kaka kikunyo bugo mondo jasiki olwarie, tiwacho ni kikunye matuta ahinya nikech samoro ine menyalo lwarie bugo no. Koro jogo ma samoro no kunyo buge mag chike waseneno jok molwarie bugo go giwegi. To gains mwasebedo godo e katiba manyien gin gains ma ok wanyal yie mondo dok chien, nikech king'iyo kata mana jofwambo wang'eyo gik mosebed ka liekore ma okadwa sendo nyoyo. To wang'eyo ni mana kaka timore weche mag ng'anyo gi, weche mag arita kwe, e kaka josiasa bedo ga gi ok ginega mabor, nikech samoro chike ma gidwaro lokogo gine ma giwegi mabiro hinyogi. To Victor, ntiere wach machielo bende maneno gima timore Serena. Aparo ni obila pod paro mana kaka koome. Okapar ni obila nyalo paro ni nekech ncha jo Azimio ne oromo Serena ni kawuono be gidhi bedo jomofuo gika tok Serena kendo. Jo Azimio Jakom okofuo mondo chako dog mana Serena kanyo ni gidonjo nyaka e Serena, koro gimanyo room ging'iyo to be Jakom ni ka kiso wacho ni jomoko no dhi donjo nyaka e magawa kanyo to pogi wuok nyaka sani. Obila nyaka bed mariek. Magi obila mane mateng ka nodhi oko kane wacho ni nodhi oko. To weche nobedo mang'eny. Apandi gima gitemo timo ng'eni akia kata pod en member kuro Jakom kinde mokalo ne en member mar gym ma Serena. Kuro no jadhi ga gym, kuro kinyi to dhi e gym kanyo. To kotieko to obede gi buche na achiel ariyo kanyo eka odhi e wechene mamako. Koro akia kata giparo ni pod en member kuro kata pod odhi kuro, lakini mana kaka iwacho to kaka awacho, Raila Odinga osetimo gigi mang'eny. Kendo ong'eyo ni kamora mora monyono kawuono to bila nyaka ng'ne tem dhi gae mondo gipime ni to en gi jomage to pango dhi kanye to timang'o. So obendo ng'e maber makama entie sani. Ena kuma entie to neno TV mag gima ng'eni koro timo kuma bet kuma nene station gi to jo ground bende miye wach ni wan kama to gima kama timore, nikech ok dodog Serena ni kore mudhi betie. To bendo wuod Sakwa, wuod Kowak East Africa, Kowak ng'eni wakoni wan wadhi dichiel. Onyalo doka Serena mondo koro gitim gino magidwaro. Irabiro an Serena ka amadho chai aromo gi joga to kawuok Serena ka tadwa donjo town mondo tim gimo dwa timo. Kaka no wacho kanisa cha. Kaka no wacho kanisa cha. Kendo no wacho kanisa e altar. Utim gimo dwa timo no an Serena ka kawuok ka tadwa dhi town. Wachna nang'o mi utama dhi town. Wach malich ni nyakoro magajwang obro keto wang'wa e weche ma bende profesa ma bende jatend migawo manyien mar arita kwe lieko ni kaben nono to tim manyalo biro gayo weche mag ng'anyo matimore kinde Kenya ka mangima. Ni winjo bende weche manyien adimba e Ramogi FM kendo mar